Chieng' wuok tich juma manyien, wenge duto dhi ng'iyo doho mamalo mogik e kinde ma gidhi ng'ado bura e wi bura makwedo duoko mag yiero mar tend piny. Jatend piny Uhuru Kenyatta bende dhi luongo romo mokwongo mar jood bura kama jood bura dhi yiero spika manyien mar od bura mamalo. Gino madhi kelo amen mar siasa e kind Azimio kod Kenya Kwanza e od bura. Chris Owino ng'iyo kaka weche dhi chalo e paw siasa pacho kae e juma manyien. Juma manyien dhi bedo kod sigana maduong' e historia mar piny Kenya kaachiel gi loko kudho mar yamb siasa. Chieng' wuok tich, joyal buche 7 mag doho mamalo mogik e bwo telo mar jayal buche maduong' Martha Koome dhi ng'ado bura mogik ewi bura makwedo yiero mar jatend piny moyier William Ruto kod jalupne Rigathi Gachagua. Ogai mar Azimio la Umoja Raila Odinga, jalupne Martha Karua, Seneta ma Busia Okiya Omtata kod ji mamoko maromo 5 ne ochwalo bura mar kwedo loch mar William Ruto. Poni doho mamalo mogik osiro loch mar jatend piny moyier William Ruto, odhi bedo jatelo mokwongo e laro kom tend piny kuom thuolo mokwongo kendo bedo jaloch. Jotend piny machon kaka mosenindo Mwai Kibaki kod jatend piny masani Uhuru Kenyatta duto ne obedo jaloch bang' chung' nyadiriyo. Kopogore kod ng'eto mar bura mar od bura mamalo mogik, chenro mag od bura mamalo bende onego chakre juma manyien. Kaluwore gi chik, jatend piny Uhuru Kenyatta onego luong romo mokwongo mar jood bura moyier ma ok olewo ne ndalo 30 bang' duoko mag yiero maduong'. Jakom duol matayo yiero e pacho kae Wafula Chebukati ne olando duoko mogik mag yiero tarik 15 dwe mar 8, manyiso ni Uhuru Kenyatta nigi nyaka chieng' tich ang'wen juma manyien mar luongo romo mokwongo mag jood bura mamalo. Chenro mokwongo mar jood bura mar 13 dhi bedo yiero spika, gino madhi kelo liet mar siasa e kind jood bura mag Azimio la Umoja kod jowetegi mag Kenya Kwanza motelnegi kod jatend piny moyier William Ruto. Kweth mar Kenya Kwanza osechwalo nying seneta ma Bungoma Moses Wetangula mondo obed spika mar 8 e historia mar od bura mamalo ma pacho kae. E komachielo, Azimio la Umoja to pod ok oyango nying jatelo ma gidwaro mondo okaw kar Justin Muturi. Kata kamano, nying jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka kod jaod bura ma Kieni Kanini Kega oselie kod moko kuom jood bura mag Azimio. Mondo ibed spika mar od bura mamalo, nyaka iyud ombulu maromo 2 ewi 3 mag jood bura duto, mano ombulu maromo 260. Poni onge jaloch e tielo mokwongo, ji 2 mane oyudo ombulu mathoth e tielo mokwongo biro dok e yiero e tielo mar 2. Ng'at ma owuok kod ombulu mathoth e tielo mar 2 ema biro bedo spika. Azimio la Umoja nigi duol maduong' e od bura mamalo kuom bedo gi jood bura maromo 167 ka ipimo kod jood bura 158 mag Kenya Kwanza. Kata kamano, kwan nyalo gajo Azimio la Umoja e kinde yiero mar spika e juma manyien bang' moko kuom jood bura mage kaachiel gi jood bura mochung' kar kendgi riwore kod Kenya Kwanza bang' yiero ma tarik 9 dwe mar 8. Moko kuom jood bura mag Azimio mane oriwore kod kweth mar jatend piny moyier William Ruto gin jaod bura ma Ugenya David Ochieng' kaachiel gi jood bura mag duond buche mag UDM, Maendeleo Chapchap mar Dr. Alfred Mutua kod Pamoja African Alliance mar Jeffa Amason Kingi. Spika mar od bura mamalo en lemo mar 3 kuom jotelo madito e pacho kae bang' jatend piny kaachiel gi jalup jatend piny. Poni nitiere fuok e apisi mar jatend piny kaluwore kod tho mare, jalup jatend piny kata spika ema nyalo kawo lemono e yor kojolo nyaka yier jatend piny manyien e bwo ndalo 60 kaluwore gi chike ma pacho kae. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.